da semigo muchung'ne weche mag somo. Abich. Erokamano nya Sharon, wabiro achiel kawuok e boma ma Homa Bay kandi kendo mana kaka wacho endo wabago twak kaloro kod thuolo mar wach ng'iyo Ramogi TV piny ma kawuono kwang'iyo ywak kata pek ma jopuonj mag Junior Secondary School osebedo gi pacho kende kendo wang'e ni kaunti ma Homa Bay kaen achiel kuom counties ma jopuonj mag JSS osebedo ka bayo ng'anyo magi ka gisundo mondo med piny owacho kokalo duol ma ochuno ndiko jopuonj tich pacho kaen TSC ondigi e yo ma ongirore kendo ne ng'anyo ma bende oserocho mokalo chenro mag somo e skunde kata ne jopuonjre eko ma somo e skunde mag Junior Secondary pacho kaendi en morna kunyi ma kawuono mar bedo kod achiel kuom jopuonj mag JSS moda winjo kowuok kuomgi to gin pek mage ma giseneno to bende waseneno ka sirikal sani koro chiwo kokalo duol mar TSC nitie jopuonj ma osegol e tich ka moko bende osemi barupe mondo mi gichiwane ler malong'o gimomiyo ok gisebedo ka gidhi e tich kaluwore kod ng'anyo mane gidhigo nyime ka gisundo mondo mi ndikgi tich e yo ma ongirore ka ma osekelo rochruok e sekta mar somo anyate somo mar JSS ma bende jopuonj mathoth mokalo mag JSS osebedo ka ng'ur ni osara mimiyogi e yor kojolo mane ondikgi ok oromo kendo gidwa ni mondo me sirikal kokalo duol ma ndiko jopuonj tich e pacho kaendi omigi barupe mayangogi tich e yo ma ongirore mondo mi chenro mag timo mag puonje e skunde mag JSS kik bed kod rochruok mopor kod japuonj mar JSS man go ka bende wabiro go mbaka kod jonyuol kaachiel kod jolony e sekta mar somo mondo wang'e to midhiero omako jopuonj mag JSS e pacho kaendi ere okenge monego bed ni iketo matiko gi chutho japuonj abo chako kod achiel kachiel chagi nyingi tinyiswa ni un achiel kuom jopuonj mag JSS Homa Bay kandi kendo un achiel kuom jogo eko mane osebedo ka bawo ng'anyo margi ka gisundo mondo mi ndikwe tich e yo mongirore be nyaka sani endi sirikal osechopo dwaro ma un go to waneno ka nitie moko mathoth mayudo barupe mondo mi gichiwane ler gimomiyo gisebedo kok gidhi e tich e kaunti ma Homa Bay kaendi be nitie jokanyo magu moseyudo barupe ma kamagi eki. An nyinga en Felix Okoth, ajapuonj JSS ma Homa Bay County. En wach malit sama wuoyo topic ni mirima maka mang'eny nikech bang' graduate igni mang'eny chien kachacha higa mar 2014 nyaka kawuono pod achalo japuonj kojolo nimar sirikal odago timo singo mane waketo kodgi ka wachako. An asebedo senior mogul ma hika mar 2 to kendo en wach malit ni jowa mane jonyuol gi ouso dhok ouso diek dalo dong' nono kawuono barupe manomigi mag bedo e JSS omak kuomgi nimar ne giobey court order mawacho ni JSS en illegal. Kawuono wan gi jowa mang'eny ma oseyudo barua kaka nunene TV olandi en gima dier kendo manie ground ni jowa mang'eny manomiso course letters ochako mi barua machielo magologi e tich mawacho ni koro they are no longer teachers in this republic. En wach malit kendo lit ka sirikal odagi timo singo mane waketo kendo wasebedo kwa fight ne right marwa nikech court owacho maber ni JSS en illegal to wan manigi mano waluwo. Koro sama wang'anyo waluwo chik ma court ne ogolo onge makosa achiel mane watimo to ni mano TSC odagi winjo kendo ndiko ni wan gi professional misconduct ni wa abscond duty nikech wadhi e ndara wadhi wang'anyo ne right marwa. En wach malit sana. Kiwe mano members magi adi ma oseyudo barupe ga to be gisedwoko barupe gi to bende no ka ma ndi yo monego bende duol man ndiko jopuonj tich e pacho kaendi TSC onego bende ng'iyo go wach mar jopuonj mag JSS e pacho kaendi. Members mang'eny manie county ni oseyudo barua kendo tarik 22 dwe mokalo ne gido so course letters mane most of them no advice more respond ne TSC ni ne gine tich lakini ne giluwo chik mar court mawacho ni JSS en illegal. To tok mano ka gise respond TSC olokore ni response mane gichiwo en unsatisfactory ni response no ok ber kata matin omiyo sani gionge tisa mawuoyo kodini. Penjo man go kodi mogi japuonj lwasi mar tich kuonde ma upuonje chalo nade be nitie materials moromo mar kopogore kod wach moywago mondo mi ndikwe yo mongirore ni endi kuonde ma utie chalo nade. Adwa wacho ni one by orientation wajopuonj mano bedo train subject 2 mano gima ji ong'eyo te mang'eny ka wa university gini 4 no bedo train wapuonjo subject 2 kama donjo JSS ka no wayudo ka chenjo pogore sani wachalo jopuonj ma teach all ijapuonj achiel mondiki ipuonjo over 40 lessons subjects gino chiko magi te ipuonjo pesa michulo to tin sani wan gi revised curriculum ma kaka wawuoye ground sani onge curriculum design ka wabedo di tooling tinyiso maber ni wadhi e KICD wadhi amany link mar KICD kanyo nitiere revised curriculum
koro jopuonj tiyo gi wigi gi pachgi mane gisomo gi bundles mekgi pesa matis magi yudo ni magi chak ginyiewo bundles magi dhie curriculum KICD website magi download curriculum design. Tok mano buk magi puonjogo to gine magi eko magi gole nikech sama wuoyo kodi ni onge buk mar revise curriculum e ground e skunde mwa puonje. Subject achiel kende ma government ose provide buge to curriculum design mora mora onge sama wuoyo kodi ni. Manitiere en mar the old curriculum mane gisekitho oko. Revised curriculum onge kata achiel e skundewa. Koro watiyo mana gi pacho kaka jopuonj, wadhi e website, twamanyo curriculum design, twa download, twatiyogo e skundewa mondo mi wakony nyithindo nikech nyathi to innocent. Erokamano ahinya. Bende an ka achiel kuom jonyuol ma be kaendi waseneno ka ywaruok osebedo kadhi nyime kind duol mandiko jopuonj tich e pacho kaendi kaachiel kod jopuonj mag JSS. Ma bende aneno ka nyalo rocho chenro mag somo ne jopuonjre mag jo JSS e pacho kaendi. Erokamano Ali. Gi nyinga iluongo ni Polycarp Otieno. An janyuol mar JSS. Adwa wacho kawuono ni sirikal osetimo nyawo malich ahinya e somo mar junior secondary. Ma mokwongo kaluwore koda omenda magiseketo matin mar chwalo somono. King'iyo kata jopuonj ok oseyudo tiegruok moromo kendo nyithindwa osebedo ka hangaika e kinde malach. Adwa wachi ni ok en gima kare mar TSC riembo jopuonj tich nikech mano nyithindwa dhi medo hinyore. To mar ariyo, jopuonj miriembogi gin jogo mabendo dhi skul kaka mana jogo matiye duol mar TSC kendo gin be gitiyo gomenda malach. Adwa wachi ni sirikal mar Kenya nyaka koro donjre wachni mondo jopuonjwa mapuonjo junior secondary kik riembe tich nikech jogi kane gin gi ywak ne giwuok oko to kata wabunge bedo gi ywak ma misach gi medi. Ang'o mamono JCC teachers mondo gimbe JSS teachers mondo gimbe wach gi winji kamano. Tiendeno ka chalo ka gima kata jod buro osebedo ka leng'a wach nikech waneno ka jo JSS gi osebedo ka seyo MPs moko ni nitie moko madhi lidho kawo barupe kawuok e ofise mag TSC. To mandi samoro nyalo rocho chenro masani koro sirikal ng'iyo mar ng'iyo ni somo mar JSS obedo makare. Ang'o manyalo nyiso jo od bura ma bende samoro ok oleng' ma ok gol duondgi kaluwore kod pek ma jopuonje mag JSS osebedo ka kale pacho ka? Adwa kono jo od bura magwa ni nyaka koro wuog oko mondo winj ywak mar JSS teachers nikech mokwongo jogi une mochung'negi. To gima nyaka bende ung'e wabunge magwa ni JSS teachers gin bende mana dhano kendo gin jomo dhi sikul mana kaka un kendo ywak gi nyaka winji mana kaka umedo sachu ka un gi ywak mar osaracha umbe jogi nyaka winji ywak gi. Sharon, an kod achiel kuom jokanyo e sekta mar somo mabe kane wabiro tiego twako kinyi ma kawuono. In achiel kuom jogo eko ma osebedo ka ng'iyo sekta mag somo mabe kaunti kaendi. Ywaruok osebedo ka dhi nyime kind duol mandiko jopuonj tich kaachiel kod jopuonj mag JSS. Sani endi nitie moseriembe maromo 742 ka bende nitie mathoth moseyudo barupe mondo mi gilerane gimomiyo ok gisebedo ka gidhi e tich. Bende ne adieri ni duol mandiko jopuonj tich e pacho kaendi ok osebedo ka luwore gi chik maneno ni ng'ur mag jopuonj mag JSS olosi e pacho ka. Erokamano ahinya. An nyinga Omuga Julius. To awacho ni sirikal mar Kenya Kwanza ok en sirikal madewo jopuonj gi nyithindo. Nikech king'iyo history kata president himself kane pod en vice president ne ok odwar wach CBC. Taneno ka sani chal gima wakchalwise gino mondo jopuonj mag CBC kod junior secondary school ohinyre modhi rin kata ngima ma nyithindo. Mokwongo, it is very sad ka jopuonj indiko on internship. Onge chik moro amora e TSC Act ma wacho ni jopuonj nyalo ndike internship. To kano kawgi moketgi internship, pesa ma giyudo ok rom gi pesa ma japuonj man gi digri onego bed ni yudo. E Kenya ka en ng'ama nigi digri ok onego bed ni yudo siling 17,000. Japuonj mar JSS yudo siling 17,000 to jatende skul ma entie obedo headed gi a primary school teacher ma most of them onge gi digri. To koro jeri kaka ng'ama onge gi digri telo ne ng'at man gi digri gibedo frustrated e skul kunde ma gintie, at the same time gibedo frustrated gi pesa mimiyogi. Omiyo akwayo ni sirikal oduok jopuonj gi. Mano apani ni Nancy Macharia notimo mistake kabisa nikech onge japuonj minyalo riemba kamano. By the way, ing'e ni jo CBC ma jo grade 8 oa nono. Jonyuol onego ng'e ni jo grade 8 oa nono nikech sirikal ok odewogi. Onge gima ne gi cover malong'o last year to gi this year. To grade 7
bende chako luwo mana bangi, which means ni in the near future wadhi bedo gi Kenya maonge jok manyalo produce gima nyalo konyo ngima jopiny. Omiyo akwayo TSC mondo revert their decision, giduok jopuonjre tich to gindigi on permanent terms, not internship. Kamano. Erokamano ahinya. Mano ne wan twak achiel kachiel kod jopuonj mar JSS kaachiel kod jolony e sekta mar somo kaachiel kod jonyuol e kaunti ma be kani ka gigolo pachgi kaluwore kod pek masani koro jopuonj mag JSS osebedo ka kale pacho kae ndiko ka gidwani mondo mi duol mochune ndiko jopuonj tich TSC ong'iyane malong'o paro ma ogoloko paro mar golo riembo jopuonj tich mondo mi chenro mag puonj odhi kare ne jopuonjre go mag jo grade 7 mag wacho ni osebedo ka chandore kaluwore kod ng'anyo tich ma osebedo ka dhi nyime kind jopuonj mag JSS ma osebedo ka bandho mondo mi sirikal kokalo duol ma TSC omigi barupe mandiko gi tich e yo ma ongirore mondo mi chenro mag tije magitimo kik bed kor ng'ikruok e skunde mopogore magipuonje. Ka ok kamano to abiro duogo achiel kachiel e studio mondo idhi nyime kod twak ka wato pod wabiro wuotho kwang'iyo weche manyien mantiere e kaunti ma be kandi mobiro kelo e weche manyien mabiro mbele e Ramogi TV. Sharon. Erokamano ahinya Ali Abich, wawinjo yo makare kendo erokamano ahinya kuom bagonwa twak gi jopuonj kanyakla kod jonyuol, wawinjogi e yo makare. Nyakoro mga jwang'an kanyo ka saa 4 oseromo mano mar okinyi. Pod antiere ka gi japuonj Zablon Awange kanyakla kod Opolo Kupola achiel kachiel kokalo e yor lony manyasani mano mar Zoom. Paro bende arwako mano motenre kod thor wach ma bende wantiere godo